sheria mane sirkal okalo iluongo ni Protection Against Domestic Violence Act masani miyo joma nie keny bedo protected, ok kata keny kende kata relationship maka gimora mora otimore to inyalo dhi e court miyud orders mopogore mana gi en dhi jela. Koro mano be kwanyalo yudo thuolo moro wanyalo biro tiego ganda about sheria no. Of course watch Sexual Offences Act nikech sani wawuoye mine ma ohiny motho but nitie mine mang'eny mihinyo ma report to samoro investigation ok team to kata mok report mabe mose report ma otere court. Koro ng'eny gi nyiso waga ni court process ologi kabisa. Koro kaka nase wacho judiciary osetemo mondo gi loss court manyalo tero cases gi madhi piyo ahinya. Koro of course katiba mamarwa ng'iyo sheria mag Kenya gi sheria be mag oko mosedhi mbele maber mamiyo protection ne joma mine. To sheria moro be iluongo ni Victim Protection Act mane wachako twak ne wawacho ni ng'ato kaka starlet en sani osenindo oonge but family ne nitie. Koro kata ka case debo bedo kadhi mbele sheria oyie ni family mare nyalo bedo gi wakinde manyalo konyo gi through the process mondo gi justice. At the end of the day onge ng'ama onego bed ni inega. Article 26 ma katiba marwa wacho ni kila ng'ato nigi haki mar bedo mangima. Kalure gi weche na mogik anyalo wacho mana ni kaka FIDA wasewacho ding'eny kendo pod wawacho ni wayie tiyo gi sirkal mondo wapuonj oganda weche mag sexual gender based violence gi weche mag femicide makoro ng'eny gi. Wakwayo mana oganda mamoko ma joma tiyo gi migepe moken mag sirkal be odonj mana kaka Mama Mary wacho ni oken gima ng'ata achiel nyatimo nyaka wanyuak ne wachni. To gima duong' be en ni kaka FIDA waseloso platform ma wawacho ni safe reporting. Wan gi namba ma inyalo go simu maonge malipo mora mora. En 0800 00 720 abich 01 0800 720 501. Koro namba no kigoyo simu tibo yudo ng'ama bro tie gi e weche sheria ng'ama nyalo hoyi ka en ng'ama dwaro mental health support. To mogik anyalo wacho be ni wakonyo chiwo legal advice gi pro bono legal services. Koro ka nitie ng'ata ma nyalo bedo ni yudo hinyruok machalo kama warwaki mondo ibi ofiswa mar FIDA wan Nairobi, Kisumu gi Mombasa mondo wanyal tudi gi wakili gi johocho manyalo konyo. Erokamano ahinya Janet. Mark, wachni mogik ka waloro twak mar okinyi ma kawuono. Wachna mogik abro nuoyo gima nyawadwa wacho about parenting. Jonyuol nyaka koro doge parenting ok rum nyaka tho kata nyathini osemana bedo maduong' mogine nitie gik ma nyaka puonje ko jonyuol